Warwako Kenri do ma Migori dhi nyime kod tiego Ruodhi kod jolupgi e kaunti ma Migori e weche mag chike to ahinya motenore kod lowo. Kaka jafwambo marwa Jojo maleronwa chenro go geto miyo gi nyalo mar yalo buche mag lowo e yo makare moluwo chik. Cases go mag lowo to ahinya mago ma ipogo kin familia kata ma iloko e nying ng'at machielo osebedo ka medore e doho ma Migori e kaunti ma Migori. Maloyo cases 350 sani osechwal e doho ma Migori bang' winjruok tamore kind anyuola kod jogo eko ma onyiewo lowo. For the High Court, I think there are over 50. For the lower court, because now the jurisdiction was taken back to the Magistrates Court, there's a lot. 300. About 300 or so for this place only. Jang'ad bura e doho mamalo ma Migori Anong'injo wach ni biro ne chike mag lowo ok osebedo ka iluwo makare kod ruodhi e kinde ma ipogo lowo e kind familia osekelo pek e tieko cases go mag lowo e doho. You have succession matters which take so long. You know, you can have a grant and you do the confirmation, but you find that sometimes other people are left out. When they are left out, they'll come maybe even after 10 years. Maybe they were still minors by the time the succession was being done. If the chief identifies the beneficiaries, all of them, we will include them. And then those problems will not be there anymore. Ong'injo wacho ni mae bende osekelo kata gwandruok kaachiel kod nek e kind anyuola. And when that happens, then many other things arise, including murders, and including a lot of disturbances around the home, disharmony in the family and all that. So we felt like we should talk to them. E okang' mane ni wechego mag pogo lowo kata loko lowo e nying ng'ato machielo otim makare, doho ma Migori dhi nyime kod tiego ruodhi kaachiel kod jolupgi e chikego mag lowo. The chiefs are stakeholders in the Court Users Committee, a very major stakeholder. In terms of the succession matters that we have, they are the ones who write letters to identify for us the beneficiaries, the widows and the widowers and the children of the deceased. So sometimes we find that their letters are forged, and the people who come to seek to inherit are not actually the beneficiaries. And for that reason, many people lose their inheritance. E kinde puonj manie obag katego ma jopuonj ma Migori Teachers Training College, ruodhi kod jolupgi noyudo puonj nyaka yo magi nyalo ndiko kata barupe e weche mag lowo ma yore doho. We talk to them and tell them what is required of them, what we expect them to do when writing those letters, and even assist us to bring the beneficiaries to court when the grants are supposed to be confirmed. They take it and some of them start selling the land. There are many matters that the chiefs deal with that have legal implications. Commissioner ma Migori Kisilu Mutua mabende chope tiegruok ni ne wane ruodhi mathoth pok obedo kod tiegruok makare e weche mag chike kabende opoyo doho kuom kawo okang' machal kod mae. As a national government, we have not trained the chief. We thought it is very wise to use the knowledge that judiciary has. Tend doho ma Migori yango ni cases mathoth mag lope machopo e doho biro nikech ok oluw chike yo mowinjore e kinde ma ipogo lope e kind familia. Juma, Ramogi TV, Migori. Sirikal kaachiel kod riwruoge moko mag piny owacho yango chwalo paro mar chik mageto chiwo chudo, bero arita kaachiel kod duoko nyadhi ne tije ma ichiwo kod mine pachoka kaachiel kod jochiw arita.